kichore gi chien. Onyalo wacho ni mano en gi interest, wacho ni en interested koso dango. Mano kaka ginyalo kichore. Mano timore kendo chiko yiene gi mar kichore. Lakini koro wayudo registration ma wan gi Supreme Court, wan mana kod judges 7 kende. To kendo ng'at ma recruit ka wang'eyo maber ne an, nikech Mandera County en county ma king'iyo are 2013 mane wachako yiero katiba manyien mane Supreme Court nitie. Higa ka higa yiero ne osebedo ka chopo Supreme Court. Matiende ne wayiero ng'ato wakete judge ka already waseng'eyo ni case moro ok odhi timo. Gima kamano ok onego bed ni timore. Onego bed ni timore ne an judge, lakini koro shida moro oyudore sama asebedo judge ni. To shida ni oyudo jok moko man conflicted emomiyo koro nyaka wuogi. Ok ni keta kong'e maber ni nitiere case madhi biro mok adhi winjo. Mano be achiel kuom gima nomiyo notam katwa kigen bedo. Nikech ong'e maber ni ker ji nyalo dhi dispute yiero mare. To kodhi dispute case no nyaka wang bi mbele ne to ok onyal dhi winje. Koro onge tiende mondo waket ng'ato ma waseng'eyo ni nitiere case moko onyal winjo. Onego waket ng'ato mwang'eyo ni onyalo winjo cases te kendo onyalo decide gi maber. Ma kopo ni gimore motimore to wabro ng'eyo at that stage, ok ni mwaseng'eyo chuth. Erokamano ahinya mar mondo mi oganda bedo kod achier mowinjore. Akeno Opondo ineno machal nade machiegni twak yiena mar mondo mi arwak Eli Opondo Nyakoronga Jwang ma bende en director mano mar Champions of Peace